Gedo mar chiro ma oria e sub-county ma uriri mano ma ong'ere sub-county ma Nyatike ma orokano igero kod omenda maromo beach ochakore. Gedo ma isiro kod piny owacho okalo kuom piny owacho county ma Migori ne oyawo ayanga. Gavana ma Migori ochiwo mane kinde yawo ayanga mano ma ne oganda e county ma Migori ji ohala Ochilo wacho ni chirni magi mana kelo lokruok ne oganda county ma Migori ka oti kodgi e yo makare. Masani what are you going to brand miwacho ni this is a product from Wathong'ere? What is the ang'o makata en mochiwo maber ma okete supermarket Migori, supermarket Awendo, supermarket Soli kata Mioro kata Hispania kata Kihancha kata kuonde dutete e Kenya miwacho ni ma nito Wathong'ere. Biro machal kama biro kelo taxi, kelo tuk-tuk, biro kelo lodging, biro kelo jogi mang'eny nyalo timore nikech chiro ni kendo biro kelo nyaka lamo manyien mong'ade diere ka. Emomiyo kwayo kwe makende ni ka igere kosetieke to wabed jogo morito kwe. Gima adwa kwayo the contractor ni building materials ma nyalo kelo moko e gweng'o omiyi gima giyudie pesa. Recruit funde mag jo-Nyatike otiye project kendo giyud pesa gidhigo dala. Kik wayud ka project ni kato watchman oa kamachielo. Wan gi wuoyo bad gong'wel kama nyalo rito project. Koro yie gima jopiny nyalo timo wenwa watim.